Ariyo, wan awan e wi loch. Loch e wi piny. Amen. Duong' gi pak odong. Kamano loch e wi ang'owa? Piny. Kamano. Ka be koro tek matin kaka kocha. Jatich Nyasaye kuom ng'wono mar Nyasaye kik ikaw puonjnagi ka gima kawaida. Weche ariyogi loch e wi richo to kod loch e wi piny ok yot. Ok yot. Ah, ok. Odwaro mondo ng'ato ochopie rang'iny moji kaka mua e hali mamalo mondo ochop e rang'iny mar bedo gi loch e wi ang'owa e wi piny. Kamano. Loch e wi piny. Ah, wakelgi ane ariyogi ka gima wawer kapok asomo. Johana waraka ariyo to wes matindo 15. En odhi kawowa muda matin kato wachopo kamoro. Loch e wi piny, loch e wi richo, ng'i ang'iya tir. Loch e wi richo, loch e wi piny, kato wachope mogik ni loch. Amen. Amen. Joruoth Yesu pak. Amen. Aya, ting' duondi kuom ng'wono mar ma, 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 ting' ating'a duondi kuom ng'wono mar Nyasaye dichiel kata chandou. Wawachi loch Loch e wi piny, e wi piny. loch Loch e wi richo, e wi richo. loch Loch e wi richo, e wi richo. loch Loch e wi piny. e wi piny. Kamano. Kendo sama watimo mano kuom ng'wono mar Nyasaye, chal achala ka ng'ama ting'o tiende manyono godo richo kamano. Ijanyono. Amen. Amen. Kamano kodi an gi loch. An gi loch. Yesu pa. Amen. Mane kaka jaloch behave. Yeah. Kodi an gang'owa. E wiyi. Medne kamano an gi loch. E wiyi. Kamano. Kendo kapod inyone, ionge gi loch e wiya. Kamano. Ionge go. Ionge go. Yanne. Kod ionge go. Ionge gi loch e wiya. Kamano. Ionge gi loch e wiya. Kamano. Nikech aneno gimitime anyuola matede. Kendo aneno gimitime anyuola mang'owa. Mae. Yes. Kamano. Sa ema diremwa aneno ka ji osechako bi. An nyakwaro Chuchu. To Chuchu en wuod Akowa. To Akowa en wuod Maseno. Maseno ne nigi puga mare mimadho godo nyasore mar nyaloo chal kama ting'a ting'a wang'i malo sa pod ber. Kamano. Kendo anyuola nano ne nitiere jikon matin migero e bath ot. Koro kachopo seche mag kogwen to ji yuoro ka mabor kabiro e dala Maseno. Koro iywaye ga kama, ng'iya joma tindo une ok unene kama. Kamano. To gin tiwinjo komuoch. Koro kwara no ne nigi pakruok koro ateri nyago gango juogo mako ner wi yath ganjawa. Kare sama opakore cha to gicha donjo e remb nyikwayo nyaka tieng' mar abiriyo. Kotho oweye nakowa akowa oweye nochuchu ochuchu oweye ne wuode maduong' miluongo ni Cosmas. Cosmas oweye ne owetene. Nyaka sani pod entie ng'eyo loko lando chalo ko to en gir kwaro machon mar remo ka ok nengo mano chul bedo gi loch e wiye Hallelujah. Tek. nikech nitie kaka ne gikuong'ore wiye mano nyasore mar dalawa ema kelo pok achopo e kong'o mar anyuolani kata chuny misumba mar terruok mar chiemo mar anyuolano. Podi. Kik richo bed gi loch. Ndalo moro nanyiso mama ma to midwa wuotho gi warruog tugo tiaye anyuola jiemo. Chuny notami donjo e warruok matut, donjo tidonjo to ng'eyi moko ni oko nikech richo nigi loch e wiyi. Koro sama wasigu mag dalano obiro to nitiere ng'eyi moko ma pod gineno oko. Ang'o motami donjo te? Gimotami. En richo mar kodhi ma chunyi neno. Kanisa Yesu pak. Loch Loch. ewi richo. Loch Loch. ewi piny. Piny. Kamano. Loch. Yogo. Yoga kia natimra gi jogi nade. To Nyasach ng'uono ng'eyo. Yes. Nyasaye mondo ogwedhi joma kuom ng'uono mar Nyasaye wach ni ok obedo negi kawaida. En puonj mar kar saa ang'wen. Wadhi adhiya injili mar nengo nitiere toka kaka wang' sa osongo. Dala gi Jeremaya ma wuod Jokogalo. Nya ywak nyore gari. Akoni Jeremaya kuom ng'uono mar Nyasaye an achenjo paro. Ma un kuchenjo paro to kata mana wuodhwa ni afadhali okethre ng'ato ring yore. Kamano. Nikech Nyasaye ok mor gi gir wuondruok. Kamano. Kanisa Yesu pak. Amen. To kang'iyo Jeremaya, ema aneno mana ka wadwa chalo nikech oa e anyuola jiemo. Eh. Amen. Amen. To an be kamano mana kaka iwinja pimonino. Ok yot. Aya. Chunjegi luwo thuolo mar luwo kodhi. E gima nayudo ni kwere ka osenindo, to anyuolana ka ok mana wach Nyasaye, gicho ae nyalo kata puga mochopo e nyasore mar akota mikoto. Aya. Koro e thuolo ma wan go ni an anyuolo nyithindo, nitie mowar, nitiere mapok owar. Koro chuny cha obiro por kuomgi. Kato chopo thuolo ma nyathi chopo e rang'iny mar madho nyasore ovyo ovyo tiwacho ni jowadwa macha nyathi Bishop Abeka ema an ga kota mar ang'ongo machal kamano. Ne pichano ochal nade? Ema ng'ato nyalo kawo chunye ma koro iruo chopa e ewi richo ma kwere notimo maluwo kodhi nyaka tieng' mar abiriyo mi abed gi loch e wigi mi abed gi loch Abed gi loch. agone ruodh nengo erokamano Nyaka chieng'. amiyo nying Yesu wuod Nyasaye duong' Inyalo gik moko duto. E kong kama ibede adwaro ni kuom ng'uono mar Nyasaye chak kadho jabathi kendo sama ikadho jabathi koni Nyasach ng'uono kago wang'a to nitiere kit loje moko maneno ka nigi loch e wiya to gimokelo gin gin richo mamoko notim kata kapok onyuola chop chunya rang'iny mokwongo kik richo bed gi loch e ringrena matow to an ema nyaka tabed gi loch e wi richo bed ni notime kapok onyuola to nyaka bed gi loch e wiye mano gima lazima nyaka bed gi loch e wiye agone ruoth erokamano duong' gi pak odong' nyaka chieng' Nyasaye manyalo. mar Israel. Wadhi adhiya kuom ng'wono mar Nyasaye. Awinjo osiepwa, Nyasach puonj awinjo ka nie hema. Kendo kuom ng'wono mar Nyasaye, yie ayiea wachni odong' kodi kendi e kom kama ibedi koni Nyasaye chokruoge iyworo kendo iloso kaka manyocha wan e piny Seme. An emipedhona pap. Yes. Kaka Nyasaye nyocha opedhona pap e piny Seme. Ka riyo oloya. Ne an gi riyo ma kode jak ma nyakwar omwera kode jak awinjo riyo molo rich pi. Chunya dwaro Nyasaye. Kech aneno kuma jachien ochomo gi kanisa. Jowadwa ok yo. Nyaka walok paro. Kamano. Jolweny Yesu paki. Amen. Nyaka walok paro. Nyaka. Nyaka walok paro. Kiyo. Amen. Amen. Kanisa dok e gunda. Nyo wawuoyo gi Jerry mosiepna ka wachiegni donjo. Kanisa dok e gunda. Koni Jerry, uneno ni wayale gi richo. Ha? Kech Nyasaye tok kosiro wachne. Kiyale kata kipuonje kaka kura chung'e tok puonje adok bedo vassal mar jachien nikech Nyasaye to nyaka chung' tok wachne. Anuoyo chieng' mogik mag ndalo mag ng'ado bura mibiro non tich ema penjo nobedie tok wacho ni ruoth dong' nayali dong' natimo dwaroni dong' jochiende ne wuok nyinga dong' natimo honni koni ai akiai ne ok itim gima wuora me polo Dwaro. madho dwaro Magi weche mawuoyo gi chunya ni Ruoth sama jachien ochopo e rang'iny e rang'inyno jonabi winja winja Eka wuoth wanuoya, Na, wanuoya. achomo bunde ka Wanuoya, richo ketho gi Mag jolweny. nakone Jeremia niya wadhi go yumano wadhi go ngialo ngialo Wadhi. kamano wadhi kode warwak tai gi sude wachung' mondo wawuone ji to tokeno endo richo nigi loch e wiwa an nambano de ok ogolo ngimana e teko mar pinyruodh mudho mar juok e dierwa ka Yesu pak wan gi ji manogol kuonde mopogore opogore dok chien go wang'i kama niaye deno yuma ni didhi dogoli Ha? dogoli ang'o momiyo chunyi dwaro ni iwuoth go yuma ang'o momiyo Ang'o? chunyi neno mondo idhi kaka piny dhi ang'o momiyo iruhusu mondo chunyi odhi ka richo nigi loch e wiyi kamano ka in ema diniya ok ibiro yudo kodungi omuodi gi dhiang' aina cha kawuondi mama e piny rongo ka dowinji dowinji oh tawuoro wach maketo pach ng'ato e twech. Okoni Nyasaye in ema mondo ibed jang'ad bura Kamano. kolimo chunye to owinjo ka gik ma yande nitie otimore nade onge loch Ewi richo. amen haleluya ee ruoth itero chunya mabor manade loch ewi richo loch ewi piny winjine kaka piny chalo matin kuom ng'wono mar nyasaye Kik uher piny, mano namba one yadhiya kata gik manie piny. kata gik me piny Ka ng'ato ohero piny, ka ng'ato ohero piny hera mar wuoro onge e iye. hera mar wuoro onge iye. Onge iye. nikech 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 gik moko duto manie piny, kwan gi gombo mar ringruok, gombo mar ringruok gi gombo mar wang', gombo mar wang' gi sunga mar ngima, sunga mar ngima ok gia kuom wuoro, gigi ok a kuom nyasaye to gin mag pinyni. to gin mag piny soma soma Nikech wan e namba ariyo loch ewi ewi piny to piny kadho piny kadho to kadho gi gi gombone to ng'ama timo gima nyasaye dwaro emosiko ma nyaka chieng' Ng'ama timo gima Nyasaye dwaro, osiko nyaka nyaka chieng' ng'ama timo gima nyasaye dwaro Kadho gi osiko ma nyaka gombone. chieng', to piny kadho o kanisa Yesu pak kik uher piny kata gik me iye manyiso ni nitiere gik me iye nikech gik moko duto me e piny wan kanyakla joruoth Yes. gombo mar wang' gombo mar ngima gombo mar ringruok magi te ok a kuom nyasaye to gia kono lokano to piny kadho okadho gi gi gombo Gombone. to ng'ama timo gima nyasaye dwaro en emosiko ma nyaka Chieng'. mano piny Ah. duong' gi pak odonji Jakobo ang'wen ang'wen baba wadhi adhiya e pap Nyasaye mondo mbaka mar kedo maber. ndike andika kik isome Nyasaye mondo ich matek moko. loch e wi weche ariyogo baba dwaro garama wabiro chwero pi wang'wa Hey, loch e wi weche ariyogo dwaro nikelo warruok Garama. mar itieko richo duto orumo te. amen Amen. o kanisa Yesu pa an atiyo tich Nyasaye buore ema nya kawo garama ma nya ae gimoro baba Nyasaye ogwedhi e hali mamalo kuom kawo garama mar makowa kendo ayudo ni gini ok rem ka nyocha ng'ato gocho from Texas Dallas ma jaluo ni baba puonjuru ma kata piny odagi ochopo e rang'iny ma wan wan oko nyaka wasungu duogo dwaro gini koni Kamano. Kenya. koro bidheuru piny odagi piny oyie to joma owuok mondo obidhe gin bende ginidong' ka Elija Agak nopidhgi Oh. mama nadier ma kenda wacho life Kamano. Yesu paki Amen. Yesu biro pidhowa gi ng'wono maduong'. nikech weche aina gi kuom ng'wono mar Nyasaye piny ok dwar to ng'wono mar Nyasaye oketo piny owinji ka wawuoyo adhara ni nitiere loch ewi richo kendo nitiere loch ewi piny Yes. ka ng'ato ohero piny hera mar Nyasaye onge iye Mano wach malich manade. Ni ka ng'ato ohero piny to hera mar Nyasaye onge e iye. An atamora. Herano to nyaka sik asika e iya. Hera mar Nyasaye nyaka sik ang'owa? E iya. Ka ng'ato ohero piny to hera mar wuoro onge e iye. Aya, chak imeda machielo. Un chwo gi mon materore. Amen. Kamano. Kanyo bende kuom ng'wono ma Nyasaye. Joruoth Yesu opak. Kamano. Koro koro ochalo ka gima osiko bet mamalo matin. Kamano. Un chwo gi mon materore. Materore. Kamano. Kanisa Yesu opak. Kamano. Osiepa saye ma diremwa Wuo. to en gima onego kaw godo muda. Amen. Amen. Chuny no jasigu oketo mondo gi obed kawaida e hali mamalo. Kamano. Yukuri piny wuodh tero. Chwo gi mon materore. Amen. Amen. Magola marach e ode mabe en aena gi ode to chuny no gole ma chuny no tere oko. Joruoth waparuru diriyo. Waparuru diriyo. Warruok mar nengo mar chuny chakore e ot kama wadake. Kamano. Ng'wono mar Nyasaye. Mano emomiyo chokruogewagi Ruoth nyocha owuoyo gi chunya ni wadhi to nafas mar mine onego wawe ma ji ok wuogi wabet abeta te to puonj weche monyono mag dak mag ot. Kamano. Kanisa jatimo pile to ok nyuan ok oketwa yore wabet abeta kipuonjo wiwa ok kudi kipuonjo mag mine to wiwa ok kudi kipuonjo mag chwo kaluwore gi kama jasigu chope e ndaloni. Kamano. Yes. Koro bed motimore nade maonge kiwuoyo kod kanisa tena e hali Mamalo. Ere thuolo maricho yudo godo nafas? Ere thuolo ma piny yudo godo nafas? Watamore. Amen. Amen. Un chwo gi mon materore. Ok ung'eyo koso Ok ung'eyo koso ni ka umako osiep gi piny, ni ka umako osiep gi piny, utimo sigu ni Nyasaye. ubedo wasik Nyasaye. Nyasaye. Joruoth Yesu opaki. Amen. Kanyo dwaro nodonji. Ka wamako osiep gi piny to wabedo wasik ang'owa? Nyasaye. Goye wang'i ne ng'ama idwa bedo jasike. Ai. Kamano, wuon muya, jating' ji malo, jal ma ka onge to ok dwanyal. Ni gimoro timore ma koro kinde obedo ba ni ok wawinjre, ma koro mon kodwa ni koro ok udwari. Dong' ung'eyo ni ka umako osiep gi piny to ubedo wasik Nyasaye. Mano e kama olitnago. Dong' gino donjnu ni ka ng'ato omako osiep gi piny, gi piny, Gi piny. to ng'ama omako osiep gi piny bedo jasik Nyasaye. An atamora ok abed jasik. Kamano. Ah. Oh, Joruoth Yesu opaki. Amen. Jalo ok onego ng'ato obed jasike. Tong wang'e mamuol mogoyo e dala nonego goyo e dala to lit ka Nyasaye obedo jasik dala moro. Ere kuma toy kata resruok mar dalano di ae. Ka wamako osiep gi piny to wabedo wasik Nyasaye. Nitiere kama odong' ng'at Nyasaye. Kamano. Ehe. Ng'ato ka ng'ato madwaro bedo osiep piny, Ng'ato ka ng'ato madwaro bedo osiep piny otimore wasik Nyasaye. otimore jasik Nyasaye. Kamano. Ng'ato ka ng'ato madwa nomako osiep gi piny bedo jasik Nyasaye. Achiegni weyou kuom ng'wono mar Nyasachwa. Jadi mawinjo ka wachno yudo nafas e Peter chunye. Prolly praise. Ng'ato ang'ata matemo mondo omak osiep gi piny doko jasik Nyasaye. Rumi 12 wes matindo 2. Ok wabi dhi kaka piny dhi. Nyasaye maduong' malich. Ng'ato ka ng'ato matimore ting'uru wang'u malo kaendi ong'iya. Ng'ato ka ng'ato matemo mondo omak osiep gi piny doko jasik ang'owa? Nyasaye. Wes matindo 2. Gaga break mondo matin adhi mi. Ng'ato ka ng'ato matemo mondo omak osiep gi piny doko jasik Nyasaye. Giduto matimo mondo omak osiep gi piny doko wasik Nyasaye. Koro awach niya, kanisa omako osiep gi piny jakwath. Kanisa no doko jasik ang'owa? Nyasaye. Hallelujah. Hallelujah. Oh, kanisa Yesu pa. Kanisa Yesu pak. Amen. Nitie ndalo moro mana adhi e rang'iny moro mamalo kabisa. Baba kanyo koro mak maber. Kendo ang'iyo gino gi wang'a. Nadhi matut ei roho mar Ruoth ochopo koda rang'iny nyaka e study. Oh. Mitucho ne itne. Wan gi mine moko ei warruok ka mosechopo e rang'iny ei roho mokoni ruoth adwa nachiew ayud kaka mane otuchi odinore. Kamano. Ka gichiew to giyudo ka kanyo otimore nade? Odinore adier nikech notuche ne study. Aya, ka koro wadok to joma nie pachgi biro neno bishop ma crazy mochopo nyaka e rang'iny mar ang'owa mar study mar tucho it bandli mar lwedo thiwni mar ng'ut Amen. Kogno mowir osiepa aseriembo ni ji e kanisa morumo ok awuondi kanisa no osedong' nono. Ah, gidhiyo. Kuom ng'wono mar Nyasaye ng'at machalo kaka Beka ni en odhi kucho gi girgi no en oringi mano gima kawaida ma kanisa masani dwaro. Nyiuru wang'a tir kuom ng'wono mar Nyasaye e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Onego awuo ka jotich Nyasaye oriedo madongo ochungo gechegi ka kaluwore gi kaka kanisa chalo e thuolo ma koro wantiere ni en gima kawaida. To Nyasach ng'wono kidhi e, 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 e realm ma, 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 ma roho maler tibiro yudo ka Nyasach ng'wono ok tim kambi kod jogo. Amen. Amen. Kanisa Yesu pa. Amen. Nini kanyo koro tek matin Ok tim piny kambi. te yigi Yesu. Kanasa kamano anatamo ni piny ok yud thuolo e od Nyasaye. Kanisa Yesu pa. Amen. Kendo ng'iyaene. E sama koro achung' e sani endi ka piny ng'iya, yo ma Roho Maler golo godo ji kata kanisa tielo konchiel nie piny to tielo konchiel nie wach Nyasaye. Piny kod wach Nyasaye opogo chunyi diere. Penjo, nyaka karang'o ma unuriwni e kind paro ariyo? Ondiki. Ka en Baal, udong' Baal. Kamano. Ka en Nyasaye, odong' Nyasaye. Kamano. Ka en piny, obed piny. Ka en Nyasaye, odong' Nyasaye. Amen. Hey. Wita contravia. O duong' gi pak odong'ni. Ma nyaka chieng' lwanda mar Israel. Duong' gi pak odong'ni. Lwanda mar Israel. Duong' gi pak odogni Lwanda mar Israel. Jolweny me chokruok kuom ng'wono mar Nyasaye siruru toka kaendi gi pi wang'. Wadhi dwoko penjo chieng' giko. Ang'o momiyo ne ichoko tim maduong'ni te to nitamori wachonegi adiera? Jogi dhi e mach nikech nitamori wacho ne jogi adiera. Kanisa Yesu paki. Mama mowar mawarruok obidho mawarruok odonjo pasta ok nyise kaka owuotho kata gi kaka orwakore roho kete piny ochako wuoyo kode kodi ma richo ma richo ma richo we wuotho kama Nyasaye ok dhi timo kodi kambi to jakwath chako neno lokruok mare Mano, roho maler, roho maler. ochopo e rang'iny ma koro ok ochwanyre kaka piny chwanyore sama koro awuoyeni aneno ei roho Ng'ama ok chwanyre kuom wachna en ng'ama ogwedhi. Yes. Duong' gi pak odog ne thuon. Whoa. En ng'ama ogwedhi. Ma emomiyo aseneno iyudo ka ng'ama miyo nyocha nigi longene owiro koke wiye iloso Jerry erei to e thuolo ma wan go ni aseneno kata mana kanisa na ma Nairobi thoth joma lwetgi nigo gin jomodhi Daro ok e nyim gi jaduong'. Ma emomiyo jasiruti sama wadwaro ni roho mar adiera odonj mondo tawala ineno kothire en mana Olumbaka gi kiawa. chunje ma wawuotho godo sani mondo ng'ato chopie roho adier ma masiro warruok cha gin ji achiel achiel. Roho mayudo nafas en namba ariyo moyie mondo ringruok otawala. Namba ariyo. Agone Ruoth erokamano. Donge iwinjo ka kanyo tek matin gi generation mashani? Iparo ni ere kaka koro bishobe masani nena ka giwinja. Donge ing'e ni giwuoyo gineno jatich Nyasaye mofuwo mochung' e wi platform Jowa. mawuoyo to change emotimo. Kendo kisungu chopo gi mondo gidhumni ni kidagi change to change dhi change. Achiko. Kidagi change to change ema dhi timi nade? Ema dhi change. Aya wadogo kono ni change ochange wa. Hapana. An ema tamora. In manigolo dala na piny wuod mudho cha. Ok adwa wili gi gima osieko. Manyien ayuda kor wuoth. Oh, hallelujah. Okawil gi gima osieko. Ok adwa riwi gi gima nyien mayudo e kor wuoth. Ni piny ema dwaro ka. Kamano. Kanisa Yesu pak. Adier osechako tawala ali mamalo. Yor ng'wono maduong' kabisa. Ere kama chuny jolweny ochope. Aya, koro wach niya, chunyno madhowa, ong'wanowa mondo duong' mar Nyasaye monego nere koro rumo mondo piny odong' mondo owuoth e richo. Kamano mondo opake e richo. Eh. Goyuma. Oh, duong' gi pak odong'. Duong' odong' Duong' odong' nyaka chieng'. Muma nowacho niya ng'at Nyasaye awinjo kosiepwa osebiro mondo otim kambi gi puonj. Kamano jagot Kalvari. Kik ulu tim pinyni. Kamano mano be machielo ogo otami. Otami. Winjo. Eh. Kiki kiki Kiki. kik ulu tim pinyni kiki. Kiki. Kamano jomoko luwa luwa to in un Ah. kik ulu tim Pinyni. to lokreuru Lokreuru ka parou doko manyien. manyien. Kamano. Yesu pak. Alokra machop e rang'iny maparo nabed mang'owa manyien. Hey. Baba wadhiyo e rang'iny machopo maparo na obedo mang'owa manyien. Oduor ariti Eka ununyal ng'eyo gino ma Nyasaye dwaro. Manyiso ni ka ng'ato pok ochopo e rang'inyno to ok ong'e gima Nyasaye timore nade. Dwaro. Piny chenji achenja. En gima ber. Aya. Gima Nyasaye dwarono ka koro chik iti. Number one, en gima ber Malong'o. malong'o Molony. molony. Gik moko adek motegno. Tok ka ng'ato osechopo e rang'iny ma paro ne olos mang'owa manyien motamore luwo pinyni. En gima ber malong'o molony. Nyakwaro kwenda an be momiyo chuny ohero wachni. Gima long'o maber molony. Magi gik ma ahero. Tok ka ng'ato osechopo e rang'iny mochopo e paro mang'owa Manyien. Erokamano. Emomiyo muma nowacho ni kik uluw tim pinyni to lokreuru ka paro ubedo manyien. Agone Ruodh nengo erokamano. Baba koro uma uma ndiko. Ah. Yienauru mondo kuom ng'wono mar Nyasaye Nyasaye man mbaka mar kelo mar akaw joga ma jakaw. Jo Ruoth Yesu pak. Nyasaye man tek. Asendiko ndalo mang'eny to dala gi Jeri kaendi pok andiko. Ruodh mbaka ruodh. Yienauru kuom ng'wono mar Nyasaye andiki wach mandiko ka ka chunje mag dala joka buoro neno. Adwa nandik chunje kanyono piny ka chunje mag joka buoro. Nitiere chunje miluongo ni chunje mag joka buoro. Amina. Kanisa Yesu pak. Chunje mag dala ni manyaka sama nyocha wachiko romo. Naneno gi kaka gikuombo. Kuombo. Opak Ruoth. Nikech gineno gima ne ok gipar. Te nying Yesu ja Nazareth. Nitiere joma noa malo ni Nyasaye kata nolowa. Chon. Chon. To koro onge thuolo ma koro inyako ichak ilowa go. Kendo. Wan ema nyaka wabed gi loch ewi chunje mag dalani. Yesu pak. Emomiyo wanikre ka gineno kata giduogo. Amen. Ndiki abeka. Kendo kama chunge ni achalo ng'ama oting'o kuot moro gokumba wa ajus. Amen. Amina. Nitie rang'iny moro ma ng'ato nyalo chope mi winj kiting'o kumba lweti gi tong'. Colorado. Itimori kamano ni wasigu mag dalano ka gineno. Kamano. Kata ne ginego ji e dalano mitieko, tichopo e rang'i ni joka numilo go dhou mana nikech ne pod aonge. Kamano. Yesu pak. To an, chunje mag pinyruodh tho wach. Wabiro. Wabiro. Ne pod aonge. Wan gi joma richo mag kwere nigi loch e wigi tamri e dalani. Kona dok dalawa ng'at mogwenyore mopogore. Kendo Nyasaye chokruogni rumo. Ka ok an ma nyocha joka oyudo. Yesu pak. Kamano. Wakaw kalam. Teona winjo Nyasaye. We andiknegi. Ndiki. Mar Nyasaye. Asendike piny. Nyasaye ng'wono okela dala gi Jeremiah ma jakwath. Aba chunya neno kaka indiko. Loch. Kamano, kamano wating' duondwa matek wawach ni loch. Wakaw wasigu mikedo godo winjo ni loch. Kamano kata wan gi ng'ama ni kode. Moyude. Kamano. Kamano dong' iwinje ka in kode. Ng'ama nigi loch winjo ka en ang'o? Ka en gi loch. Koro iluonge ni jaloch. Kamano wach ni loch. Jaloch. Oh, duogo ni Yesu. Jerry kata in mabor andiko osiepa. Andiko senior council andiko dalau. E sama ng'ato dwa chopo e rang'iny mar loch, wan kod weche abich motegno. Chop koda kanyo nikech wadwa lamo. Number one, mondo ng'ato chopi e rang'iny mar loch, wach ma nyaka nere e chunye en warruok mar nengo mar chuny ma iye. Baba gol eko. Number two, kiny wachop e wiye. Mondo ng'ato ochop e loch, awinjo duong' Nyasaye ka ok achuogo kendo kama achunge ni awinjo ka gimoro timore. Yes. Gadier ei roho awinjo ka nitiere gima nitiere gimoro mawinjo ka timore. Kendo gimiwinjo ka timori ni e kom kama ibedeno, we tamori yie gino timre kuomi. Kendo sani ng'ato nyalo koni Nyasaye noloya nyaka karang'o? Noloya nyaka karang'o? Nawuoth kakulo wiya piny nyaka karang'o? Mondo ng'ato obed jaloch, number one, wach ma nyaka nere e chunye en warruok mar nengo mar chuny ma iye. Number two, mondo ng'ato ochop e loch, wan gi pong' gi roho maler. Kamano. Number three, mondo ng'ato ochop e loch, wan kod yie. Number four, mondo ng'ato ochop e loch, namba ang'wen en lamo kod sayo. Kamano. Mondo ng'ato ochop e loch, namba five en tich kod mwandu. Yieuru wachuo kede gi kanyo kiny Friday gi Saturday. Abiro dwel kuom weche abich gi ka piny ruodh mudho winjo. Amiyi duong'. Abiro dwel kuom weche abich gi ka piny ruodh mudho winjo. Jo-Korintho mar ariyo ariyo wes matindo 11. Erokamano, erokamano. Yogo awinjo Nyasaye no. Awinjo Nyasach nyiseche ka ok ariambi. Awinjo Nyasaye. Joruoth awach ni awinjo Nyasach loch. Kendo pawni Ruoth nyoluonge nyoro kata kibiro yale sa 10 ni pawono. Hallelujah. Kendo kiwinjo tiwinjo ka ono ni e iye. Ok wadog kaka ne wabiro. Jomobiro. Joma wayudo be ok dong' kaka ne wayudo. Wache kom kama ibede ni Nyasach ng'wono. An emiloso na chokruok. Atamora bedo dasta Jachien mor ka in dasta mar tielo. Jachien mor koywe tiende kuomi ovyo ovyo. Jachien mor kothinyo thinyume koyweyo. Ema ng'ato nyalo wacho ni Nyasaye noloya nyaka karang'o? Nyaka karang'o? An ema na chokruok. Haleluya. Agone ruodh nengo erokamano. Agone Nyasacha Nyaka erokamano. karang'o? Taneno mana jomoware ma ndalo mag ng'iyo. Dong' ng'ato nyalo go nengo e kom kamobedi koni winjo Nyasaye. Dala mae dwaro loch. Dala mae dwaro wach mondik kani. Yes. Kech en dala dong'. Dala makar. En dala jiemo. Dala thirno. En dala ma ka ok loch. Dala kel. Chame tek. Kiloso chokruok dala gi Jeremaya kogalo wuoth tera e. Aseloko paro. Nyasach loch asewinjie ema. E odiechieng' tir kapok oyal chokruok ma sa 8. Nyakwar kweda chuny owinjo Nyasaye no. Kawuono ni e sani ibiro wuok e kom kama ibede kod Nyasaye kata oseloya kucho ibiro mondo irwaka gi loch kata tek kata yot nyaka talo kata yot kata tek nyaka talo. Apako Nyasache. Muma nowacho niya 2 verse 11 mar ariyo. O duong' odogni nyaka chieng' Pako mar Israel. ja-Nazareth. Biro mondo ikonya. Mondo Satan kik lowa, mondo Satan kik lowa, Nimar wang'eyo riekone. nimar wang'eyo riekone. Mondo Satan kik lowa, emomiyo kiny nakwan e adhara weche abichgi. Mondo Satan kik lowa, nikech wachopo e